Erokamano nyakwara mogi kuom ketera mogi TV odhiambo machielo ma wakelo ni weche manyien achiel kachiel kowuok e Ramogi TV, weche manyien mag ang'ich welo e odiechieng' mar 21 e higa mar 2024 dwe mar 8 nyakwara mogi antiere ka Elo Trevor Ombija, omiyo kamoro amora ma intiere ne rwakni machiegni mondo ibed koda chakruok nyaka giko kama wang'iyo ni weche mopogore opogore mag oting'o weche mag jopuonj chung' margi ni pod gibiro bago ng'anyo kochakore tarik 26 miyawe tam mar 3 e higani, ma giwacho ni en gima gikawo kata okang' ma gikawo bang' romo margi kod duol mandiko jopuonje tich TSC rem nyago lemo. Kopogore kod mano nyakwara mogi wach mar Kawira Mwangaza kachiel kod weche mag siro somo mag mbalariany gin moko kuom bende ma waketo achiel kuom mago modhi kelo ni gikuku giduto te e odiechieng' kata odhiambo ma kawuono. Kamoro amora ma intie nyakwara mogi bende anyisi ni ma en mana ang'ich welo koromo seche mag oimore e kinde mag buch jopiny. Ang' wabed ka chiel kachiel kod wendo mar Millie Odhiambo, jaod bura ma Suba North kendo jaleg kweth manok e od bura mamalo miluongo ni Minority Whip. Lemo mancho yudo machiegni obiro nyiso wani to lemono ting' mare hien mane. Chenro mag od bura kaka achiel kuom jotelo makoro nitiere od bura mamalo mar piny Kenya nyakwara mogi ang' nolos kode sa 3 mar otieno. Millie Odhiambo, jaod bura ma Suba North, ang' en ka e buch jopiny achiel kachiel, omiyo kete mane Ramogi TV. Mokwongo thuond weche e weche manyien mag ang'ich welo. Please, muongee na serikali. Now we are supposed to be discussing another CBA when they have not implemented in full this current CBA. On Monday 26th, don't open. Jopuonje bwo riwruok mar NAT kod Kupeto ramo ni ng'anyo margi chakore juma manyien bang' romo e kindgi gi TSC rem nyuolo lemo. Funds have already been released. We have directed the universities to receive the students. Migao mar somo golo chik ne ten mbalariany duto ni kik tam jopuonjre chako sombgi kata kaponi ok gidhi kod omenda ma idwaro e odiechieng' mar yepo. Od bura ma Kisumu odagi puodho Frederick Ochieng' Mariwa ne lemo mar jatend migao mar pi kod alwora. Arwakni machiegni nyakwara mogi mar yudo weche manyien adimba par ni nyatuduri kode namba 36000 kata e Facebook mar Ramogi TV, Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV Kenya, mbui mar X en @Ramogi TV KE. Jaloko mare iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Machiegni jatend migao mar somo Julius Ogamba osingo ne jopuonjre duto ne gin gi thuolo e mbalariany mowinjo giriwre godo nyaka jogo mapod onge kod nyalo mar chulo bath omenda mowinjore anyuola mag gichul ka gidonjo e mbalariany. Kaka jafwambo marwa Efinya Kidi lero, chenro manyien mar siro somb jopuonjre pod medo kelo wich bar e pachoka. Jonyuol mag jopuonjre mariwore gi mbalariany koro nigi fuong'ruok tok jatend migao mar somo Julius Migos jiwo tend mbalariany duto ma pachoka mondo rwak jopuonjre duto nyaka mago ma pod onge nyalo mar chulo bath omenda mowinjore familia magi ochul gi sani. Osingo bende ne jopuonjre ni gin gi thuolo mar riwore gi mbalariany moluongie kendo ng'ato ang'ata kik dong' pacho kuom koso bath omenda madwarore. E oboke mare, Migos olero ni migao mare tiyo kaachiel gi mano mar omenda mar neno ni gichwalo ne mbalariany omenda masiro somb jopuonjre e kinde mowinjore. Omedo ni gichwalo nyime kinde mar oro kwayo nyaka tarik 31 dwe mar 12 higani ka jopuonjre manigi ywak e wi kidienje moketgie koro nyalo oro kwayo ma ibiro rang e thuolo mar jumbe 3. E kinde twak mare, jagoro mongirore e migao mar somo Beatrice Inyangala wacho ni girango matut weche manochiw gi jopuonjre e mbui e kinde oro kwayo moloyo to skunde mag sekondar mane gisome. I encourage students who feel they have an issue to raise to be reviewed, their capacities and their banding, to go to the portal www.hef.co.ke. All the issues will be processed within a period of 3 weeks. Jatend jotije piny owacho Felix Koskei odok ne chenro ma itiyogo e riedo jopuonjre e kidienje ma owinjore oyang kwan omenda ma imiyogi kaka sir ne sombgi mar mbalariany means testing instrument. Owacho ni kata odok ni kwan ji manigi ywak ni piny, migao mar somo pod oikore mar timo lokruok kapo ni gichwalo kwayo. There are children of single mothers. 80%. If you see single mother,
single mother, single mother, single mother. Our income at home is less than 6,000. And when you find it, the child was studying in Brook House. And we wonder now, this less than 6,000, who paid for this? So there are so many things that really this model is trying to correct. So the challenges that perhaps are there are very few, less than 10%. The ministry is ready to correct, to adjust. Go to the help desk in respective universities, they'll sort it out. Koskei ojiwo jopuonjre mondo bed jo adier sama gichwalo kwayo kendo lero ni kwan omenda maromo bilion 2.8 osechiwne chenro manyien mar siro somo ka bilion 5.2 osechwale aguch hola mar HELB. For scholarships, 2.8 billion have been wired to university fund. For loans, 5.2 billion has been wired to help. So let us leave misinformation, propaganda, and the quest for regime change for things that are sorted. For the official open. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Ekoromogi kawasuda wangi motende kod weche mag jopuonj bende kama wairone riwruok mar jopuonj mag primary NAT kaachiel kod riwruok mar jopuonj sekondar Kopete pachoka oramo mar dhi nyime kod ng'anyo margi chieng' tarik 26 wuok tich mar juma manyien kaluwore ni sirikal ok dwa winjo ywak margi. Duol ma ochung'ne ndiko jopuonj TSC to thirne ng'anyo kik dhi nyime ka giwacho ni gisechopo winjruok kendo jopuonj winjo bed ni yawo sikunde kendo dokie tich. Nyakwaramogi ma en lipot ma ilosonwa kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo kendo wabiro yude bang'e e kinde ma wamedo menyo weche mag jopuonj gi weche ma gisebedo ka giwacho kata lieko ne gibiro dhi ng'anyo e kinde miyawo tam mar 3 juma manyien. Kawere kod mano waring'ade nyaka gwenge ma Meru kocha. Kawira Mwangaza odhi e doho mar chungo chenro mar thiche oko e apisi bang' senators 26 goyo ombulu mar gole apisi. Doho mamalo golo chik makumo chenro mar gole oko apisi kaachiel kod goyo chapa e oboke moyiedhi okang' mar senators mar thiche oko nyaka tiek winj burano. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, chik makamano nenore ni omuonyo pi bang' spika mar od bura mar Senate nyose keto boke mar sirikal gol mar apisi motelo ne do mamalo golo chik manotimore kawuono. Sulwe mar gavana Mameru Kawira Mwangaza pod liel mamirimiri ka otit e dier mudho bang' od bura mar Senate goyo ombulu mar tere pacho otieno mar chieng' tich ariyo. The result of the divisions indicate that the Senate has upheld the following impeachment charges. Charge number 1. Gross violation of the Constitution and any other law. Charge number 2, gross misconduct. Charge number 3, abuse of office. Now, honorable senators, pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33 of the County Government Act, and Standing Order 86 of the Senate Standing Orders, the Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County, and the governor accordingly ceases to hold office. Kawira Mwangaza ne oido resruok machuok bang' doho golo chik mar chungo chenro mar gol e apisi nyaka tiek winjo bura mane otero e doho. Kata kamano, ong'weng'o pod oliero e wi chal mare bang' yangore ni spika mar od bura mar Senate ne osegoyo chapa gol mare e apisi otieno manyoro thuolo machuok bang' senators puodho okang' mar kaunti ma Meru mar thiche oko. E ng'eto mare, jal buche mar doho mamalo Bahati Mwamuye ogolo chik makumo golo Kawira Mwangaza e apisi nyaka tiek winjo bura mare. E komachielo, Mwamuye bende ogolo chik makumo spika mar od bura mar Senate goyo chapa chenro mar thiche oko Kawira Mwangaza e gazet moyiedhi mar sirikal. Kata kamano, e seche mane Mwamuye golo chik makamano, chenro mar thiche oko Kawira Mwangaza e apisi ne osego chapa e gazet moyiedhi mar piny owacho. Ayes at 26, nays at 4, abstention 14. So the ayes have it on count
number 1. Okang' ma kamano nyiso ni okinde mag Kawira Mwangaza nyaka dog kendo e doho mar yudo chik machielo makumo keto e tim gol mare e apisi kata kumo chenro moro amora mar jalupne chamo muma. Senators ne ong'ado oko osiep margi mar higni 2 kod Kawira Mwangaza bang' goyo ombulu mar tere dala kuom thuolo mokwongo bang' rese nyadiriyo e bwo higni 2 mokalo. Now, Honorable Senators 26 ne oyude kod ketho mar tiyo marach kod apisi mare, dhi ataro kod katiba, kaachiel gi koso bidhruok e apisi e kinde ma Senators 14 to ne oywa ng'ich kendo chung' achiel e kinde luto ombulu. The results of the division on the third count, charge number 3, which is abuse of office, is as follows. Ayes at 27, nays 1, abstention 14. So the ayes have it. Okang' mar Senate mar thichoko Kawira Mwangaza ne obaro jodak mag kaunti ma Meru ka moko kuomgi siro okang' makamano e kinde mamoko kuomgi tok osiro lwedo okang' makamano. Mama haende salama kuliko kwa mapinganizi yaliyokuwa hapa. Kila mtu aenda akajifanyia kazi yake, mwenye anaingia haingia atufanyie kazi vizuri. Ile Senate imeamua, tunaomba hata kama kutakuwa na any other court, sisi kama wananchi tunakubaliana na hiyo. Mungu ni mzuri. Huyu mama hakuna kitu amefanya. Mungu amemjalia, ametoka. Ule ataingia afanya kazi tuone. Ya kwanza amefanyia maisha imekuwa ngumu hapa Meru chini. Kumekuwa na ubaguzi, anatoa watu wenye wamehitimu katika hizo vyeo wamekuwa anaweka wenye wanamshika mkono kisiasa. Hata akienda kotini atumtaki sisi. Mwangaza kata kamano ne onyiso od bura mar Senate ni midhiero mage okel kod seneta mar kaunti no Kathuri Murungi ma osebedo ohinga e chenro mare mar los osiep e kinde kod MCS mag kaunti no. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kowere kod motende kod weche mag Mwangaza nyakora mogi wadonje weche mag manyo telo mar kuku mar riwruok pinje Afrika miluongo ni AUC. Jatend piny William Ruto biro sidha yanga chenro mar chako seto ombulu ne Raila Odinga ne laro lemo mar jakom kuku mar tend riwruok mar pinje Afrika AUC. Magi weche moyange gi jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok pinje maoko Musalia Mudavadi ka giloso kod ute fwambo e apisi mare manitiere Nairobi. Odinga korka kore to yango ne oikore mar telo ne Afrika kendo ma dhi miyogo riti ne siasa mapachoka. Walter Nyambaga noluwo wachni kendo ma report. Secretary for Foreign Affairs. Kagiloso kod jofwambe log tich mar boma Nairobi. Jatend migawo mar weche ma oko Musalia Mudavadi okete it piny. Ne jatend piny William Ruto biro sidha yanga chenro mag Raila Odinga mar chako seto ombulu motegno e pinje mag Afrika ne leo mar bedo jakom mar kuku mar tend riwruok mag pinje mag Afrika AUC. Nyasi michan tim tich ariyo mar juma manyien. On the 27th of August 2024, His Excellency President Ruto will be formally launching the candidacy of the Kenyan candidate in the name of Raila Odinga. Mutelero ni duto setim, kendo kata kuku mosiane seto ombulu ne Odinga, osebeda kicha. Magiti mureka Mudavadi lero ni serikal mar William Ruto ni kod budget mokuot, motengi ne chenro mar lombo ombulu ne Odinga, mar yudo loch ne lemono. I wish to applaud our President, His Excellency Dr. William Ruto, and his government for fully, and I repeat the word fully, endorsing and supporting the candidature of Honorable Raila Odinga mane onyiso ikruok mare. Bendo lero ni okang' makamano dhi miyo thegre kod siasa mapachoka, kendo keto maino mare ne menyo ma oko. Ma omiyo dondi mag siasa mathurka koro goyo negi oriti. I'm not going to be very active in Kenyan politics henceforth, as I continue now to focus my attention on the continental campaign. Odinga osebedo kalimo Afrika madiere to kod ma yo wuok chieng' e chenro mar seto ombulu kasani kuku mar kanyaklane olero ni wang'e menyo imbo mar Afrika kama oselime piny Morocco kod Nigeria, to bende bath Afrika no ogolo jolero moko mamien e ng'weno. So let all the teams Igeo ni twak mar tipo biro metni e kind jok madwaro lemono. Twak
mibiro pedhie tong wang' jowi ka jotelogo loso kod jopiny mag Afrika kaka yore nyong'o jolut ombulu magin jotend pinje. The candidates participate in a televised debate broadcast live to African citizens. The debate allows African citizens and other stakeholders to engage the candidates on issues they want addressed. Kalure kod chal mar seto ombulu ne kom mar AUC mane en Prime Minister machon Raila Amolo Odinga oluoni koro biro keto maino mage seto ombulu e imbo mar Afrika. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Od bura mar kaunti ma Kisumu odagi puodho gwelo mar Frederick Ochieng Mariwa ni bedo jatend migawo mar weche mag pi, weche alwora kod lokruok chal kor lwasi. E twak mar godiechieng' ma kawuono, komiti mar od bura mar kaunti ma Kisumu mochung'ne walo jotelo okoni ne giyango ni Mariwa onge kod ng'eyo madwarore e tayo migawono kaluwore kod kidieny mar namba 35D mar chike matayo counties ma higa 2012. Mariwa ma en jafwambo bende ni kod tiegruok e rang'iny mar masters e weche mag chano kendo tayo chenro. A member may support and is supported I think here I have the constitution and in Article 1 in 244 a member may Koromogi mane kane weche chalo e gwenge ma ate od bura mar kaunti ma Kisumu kinde ma komiti no ne puodho kendo nono ka gidhingo gichungo mar ng'eyo nyalo mar jatelo manchon nowal mondo bede migawono. Jolupo e kaunti ma Homa Bay koro dwaro ni piny owacho mar kaunti no manye kaka inyalo res dhowedhe 72 masani chenro mag lupo ok dhi e nyime kaka owinjore kaluwore kod kethruok mag mwandu e dhowedhego kaluwore gi wach pong' mar nam lolwe nikech koth mapek manochwe pacho kaka jafwambo marwa ma kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero. Bende luoro nitie ni tuoche mag nyaldiema kidek muoch e dhowedhego ni mar chope mane jolupo konyore pi ne oywayo. Koth mapek manochwe kor gwenge ma pacho ka ne okelo pong' mar pi nam lolwe manomiyo pi nam lolwe opong' ma ong'oko oko kendo kelo kethruok mag mwandu e moko kuom dhowedhe manitie kaunti ma Homa Bay mosemiyo chenro mag lupo orochore e dhowedhego. Dhowedhe maromo 72 e kaunti ma Homa Bay mwandu mathoth ne okethore kendo nyaka sani chal margi pod richo ka gwenge mag Karachuonyo, Suba South kaachiel kod Suba North ema dhowedhe mang'eny ne okethore kendo chenro mag lupo ok dhi e nyime yo mowinjore bang' ka pi ne opong' momonyo ute mantie dhowedhego. The first koth manochwe mang'eny ne wawito billions and billions of money mane wawuotho e beaches kwa ng'iyo lal mang'eny ahinya ma beaches mang'eny oyudo. Kata nyaka sani moko kuom beaches go pod ne gilalo nyaka sani kidhi Sindo Gateway banda mane sirikal okonyo wagero program mar Lavemp 2 gichote mano kaw million madhi adek gi wiye sani ni e chuny pi ok nyal konyo. Moko kuom dhowedhego bende luoro nitie ni tuo mar nyaldiema nyalo muoche bang' ka chope mane jolupo konyorego ne pi omuonyo kendo pi ge oganda modak e dhowedhego ko tiyogo e utegi ka jolupo ywak ne sirikal mamalo kaachiel kod mar kaunti pok owuok oko mar resogi. Diber ka migawo mochung' ne weche mag kor lwasi gi migawo mochung' ne weche mag disaster to gi other development agencies moting'o nyaka migawo mar chenro mag dak kata planning owuotho mondo watim gimiluongo ne special planning ne beaches wa ka waweyo ngang' maduong' ahinya mar kama pi nyalo gike ka gedo chakore kama pi ok nyal gike ka idho malo. Mani bende biro konyowa e neno ni wasekiwa beaches wago nikech beach onego bed ni chakore kama ne pi obire mang'eny mogik ka idho malo. Jatend migawo mochung' alwora sirikand kaunti ma Homa Bay Joash Aloo wacho ni pek mikelo kod lokruok mar kor lwasi emosebedo ka hinyo dhowedhe ma kamago. Onego wapidh odundu nikech odundu chiyo pi mondo pi madonje ei nam obed pi maler. Mar adek wapidh yien mabor yiende kuonde ma koth lwarie mondo ka koth lwar motegno nitie kodh oula kik oyud ka piny en pap tari moywera chuodho gi gik moko yugi duto to rwako go e nam. Migawono wacho ni gitiyo kanyakla gi piny owacho mamalo mar chiwo puonj ne jomodak machiegni kod dhowedhe mantie kaunti ni e wi ber mar gedo mabor kod tie nam kaka achiel kuom yore makedo kod pek mikelo kod lokruok mar kor lwasi. Nam nigi kama onego chope
kendo wasani wadwa chako chenro mag nyiso jothurwa ni kata kuneno ka nam pi onge kamoro but nam kanyo, to nyakung'e ni kanyo en kama nam seche moko onyalo medore to dhi mochope. Mane momiyo sama pi omedre nam tiyudo ka joma nodhi mogedo ama oloso gigi kata opuro kanyo tiyudo ka nam imo. Tiere wach mar pi medore be nam kaluwore gi koth be mamedo chwe mang'eny. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Koro mogina singo en goino bro mi wach ma jopuonj koro wacho kutande kor ng'anyo margi. Riwruok mar jopuonj primary KNUT kaachiel kod mago mag sekondar Kupete pachoka oramo mar dhi nyime kod ng'anyo margi odiochieng' ma tarik 26 wuok tich mar juma manyien kaluwore ni sirikal gikoni ok dwa winjo ywak margi. Kaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, duol ma ochung' ne ndiko jopuonje tich e pachoka TSC other ni ng'anyono ok owinjo bed ni dhi nyime kendo ni gisechopo e winjruok kod jopuonj mondo jopuonj oyaw sikunde maonge dok chien. Pod en dang' ni ka jonyuol ok ong'eyo ka jopuonjre biro yawo skunde juma manyien kata ooyo. Riwruoge jopuonj NAT kod Kupet omako chung' margi ni jopuonj dhi chako ng'anyo juma manyien bang' rem chopo e winjruok gi kod duol mandiko jopuonj TSC e wi dwaro maggi. The strike is still on until we sit with those organs and until Teachers Service Commission give us response. The commission has degraded the teaching profession to the level that we are now a laughingstock in the region. Riwruogego seyo TSC kuom rem chopo singo mane giketo kendo mano nyiso ni sirikal ok ochiwore mar reso sekta mar somo. Teachers Service Commission did not commit in any way the state of the 46,000 intern teachers. No teacher is ever employed as an intern. Teachers are either permanent and pensionable or on contract. So you saw them in the streets. It was one of our demands. Kata kamano duol mar TSC togolo chik ne jopuonj mondo mi odoge tich chieng' wuok tich nimar winjruok kata CBA mane owinjore oringe kind 2021 nyaka 2025 oseketi e tim. Mano koriwo chiwo maromo silings bilion 13 ne chulo jopuonj kochakore dwe mar 7 higani. Komachielo to riwruog jopuonj mapuonjo jopuonjre manigi ng'ol KOSNET to yie kod TSC kendo lando ni ginok gibi ng'anyo. We are therefore beseeching all our esteemed teachers to report to schools on Monday for the start of the third term, now that the government has released funds for the implementation of the second phase of the 2021-2025 CBA and addressed all the issues that the unions had resolved. Walimu wetu Jumatatu waelekee mashuleni. Mishahara by Friday inaingia kwa benki zao. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV gi kinde ni yaneno ka ote medo donjo ka achiel kachiel wang'e moko ma idirona ka Jaro Soja wacho ni batia mora ahinya gi jatend piny William Ruto kuom siro Raila Odinga e manyo kom mar AUC. To gima otimore ne Kawira Mwangaza kwayo ni mondo timre bende ne governors ma onge gima timo e gwenge ma Kaluo. Thurwa pod nitie chien kabisa e weche mag dongruok kendo wacho ni amedo timero kamano ahinya ne jagoro mar arita kwe Raymond Omolo mosiep ne kuom maendeleo ma omiyo Teru Thurgi Odendo wacho ni Nyasaye mondo omi okony wuod kanye per mano 001 Green Army. Jaro Soja Ochieng' Fatuma wacho ni Ramogi TV lera ahinya gwenge mag ogwedhi Masai kendo mor gi weche manyien achiel kachiel kaka biro. Sauke mar Osiri wacho ni nitiere Nyateke onena maler kendo weche manyien chopo ne e yo ma ong'ith kendo ma odimbore kokalo mane Ramogi TV kinde duto nyakwa Ramogi Kabe naneno ka yawa medo ndiko kendo gimedo golo paro mopogore opogore ting'isa ni thuolo ma wan godo chuok adwani mondo mi akaw yweyo mana mapiyo piyo kaduogo poran gi weche mamoko mawinjo bed ni ng'eyo kik idhi mabor. Ma en Ang'ich Welo.
Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Viusasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Kodedala taluoko marieba. Kase luoko marieba tayedho marieba. Kase yedho marieba tachaka luoko. Kase luoko marieba to kora swago marieba. Machiegni kendo nyakwara mogi wadhi nyime gi weche manyien kama jatend migao mar mwandu manie bwo lo Ali Hassan Joho ogolo chik mondo jiwa pedha mar kedo kod ohand kunyo mula taro mar chik ma osebedo kadhi nyime e alwora ma Nyanza ma biro kaluwore kod ng'ur maka kod kacha ma osebedo kotenre kod chenro mag kunyo mula ma timore ondamo mamalo ka onge kod lesen ahinya to e gwenge ma Kaluo. Ka otwak kawuono e apisi mar migao no bade ma Kisumu, Joho oyango ni piny owacho oseyudo lal mathoth mar osuru dwe ka dwe nikech mola ma osebed ka ikunyo e tok chik. There is efficient enforcement to the small people. Hapo wanashikwa tena usiku na mchana. Lakini wale wa kuchukua mali ya kawaida hawaonekani. So that first of all has to change. I'm going to talk to my colleague Honorable Oparanya to send his officers on the ground to quickly help you come together, form some cooperatives. Once you do that, then I will take it upon myself to help you to quickly get a license. Nyakora mogi jipange na Viusasa olando joloch magi mokwongo e piem mar miyo mich joneno magi Paul Mbugwa kod Joseph Muhia mawuok e kaunti ma Kiambu e joloch mokwongo. Mbugwa mawuok Githunguri e kaunti ma Kiambu yudo omenda maromo siling 50,000 ka en mich mapile ne joneno mag Viusasa, ka Muhia ma bende wuok e kaunti ma Kiambu en jaloch mar omenda maromo milion 1 ma juma ka juma. Omenda ma ochan kata omenda ma ochano konyo godo familia mare.
Kidwaro yudo mich kendo bedo jaloch piem mar jipange na Viusasa di star 487 star 3 e ong'we yamo mari kendo iyier jipange na Viusasa mondo ibed jaloch mar milion 3 ka bende inyalo keto omenda e paybill 724177. Mimi natoka kwa Viusasa, wewe ndiye msidi. Mimi nakuanga na pressure. Hiyo nitakuwa nikinunua dawa nayo. Itanisaidia sana. Akina tunakuombea upone. Nimetumia nyinyi salamu zangu. Nimefika Nairobi, tuko na Waithaka hapa na mimi nakunya pesa nyumbani. Sawa. Nitakuja na kitu mtakula. Wewe ndio mshindi wetu wa kwanza. Unasikiaje? Nimesikia vizuri na roho inasikia poa, nikaona sikukuwa nikicheza bure. Hauko unacheza bure, sumona sasa umebahatika. Ni kwa vile nimeshinda sikucheza bure, nimefurahia. Tupatane hapa hivi next week same time, same place. Apisa beach magobila mawuok Tesendo bila magigiri ne ochopi e doho kinyi makawuono. Abich go itudo kod pondo maracheje 13 kama oting'o Collins Jumaisi ma itudo kod nek ma kware ka owuok Tesendo bila okinyi manyoro. Apisas mago kwach kich bende ne okwayo do mondo migi thuolo mar ndalo 14 madino ni obila go mondo timnegi nonro malong'o. Kwayono ne gimedo ni biro miyo gi thuolo maber mar dayo dho apisas go kaachiel koda timo nonro ne simbegi mag ong'we yamo. Gikwayo bende ni apisas go mondo koro gin acheje odinne Tesendo bila mopogore opogore kamoting'o Spring Valley, Runda kod Parklands. Acheje go nindo e od ang'ech ka girito ng'eyo ka kiny do dhi miyogi thuolo mar bedo oko katoyo. Kawere kod mago nyakora mogene riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e yore mag thieth dwaro mondo riwruoge mag thieth kaka WHO kod pinje duto oketo kenge mag neno ni yedhe ma osepuodhi mondo okonye gayo landruok mag kute mag ayaki oyudore mayot kendo mapiyo e pinje duto to ahinya mago ma pod dongore kaka Kenya. Jafwambo marwa ma Migori Jojo ma miolere wi wachno. Higni malo 40 mokalo nyaka ne tuo mar ayaki yangi e piny mangima. Mathoth osetim mar geng'o landruok mag kutego mag ayaki. Kata bed ni yorego mag geng'o landruok mag kutego mag ayaki mathoth nitiere, pod oganda mathoth gamo kutego mag ayaki ka moko bende wito ngimagi nikech kutego mag ayaki nikech ok ginyal yudo yedhego ma itiyo godo e gayo landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod duoko piny teko mag kutego mag ayaki. Pinje ma pod dongore kaka mano mar Kenya, pod oganda nitie kod pek e yudo yedhego makonyo e gayo landruok mar tuoni. Jotim nonde wechego mag thieth kod jokedo ne oganda e yorego mag thieth wach ni biro ni kembe maloso yedhe magayo landruok mag kutego mag ayaki ok osechiwo thuolo ne kembe mamoko mondo kolos yedhegi mondo eka oganda koyudgi mayot osemiyo yedhegi kiyude mayot ne oganda. 2 weeks ago, I did a letter to both Pharmacy and Poisons Board as well as NASCOP just to inquire on the status of the registration of both products and to know why specifically is dapirivine ring and cabotegravir injection not available for the masses despite something like dapirivine ring already in the treatment guidelines of NASCOP. Diuko tino materogno mar Kenya Legal and Ethical Issues Network kata KELIN mane wuoye kinde romo mane okel jokanyogo makedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori wacho ni nyaka keto kenge mar neno ni yedhe mag gayo landruok mag kutego mag ayaki oyudre mayot ne oganda. We are advocating for things like compulsory licensing. Kuom ranyisi nitiere kido 3 mag PrEP makonyo e gayo landruok mag kutego mag ayaki ma oting'o cabotegravir, dapirivine ring kaachiel kod mano ma imuonyo ma osepuodhi. Kata kamano ma imuonyo kende ema nyaka sani yudore e piny Kenya. Kaunti ma Migori na achiel kuom kaunti e piny Kenya ma pod jogo modak kod kutego mag ayaki pod ni malo ka PrEP en achiel kuom yedhe ma itiyo godo e geng'o landruok mag kute mag ayaki. Wan gi PrEP options e facilities te dispensaries te health centers te ma wan go in Migori County. Shida ma wan godo gi data ma wan go nyiso ni ji chako PrEP to continuation becomes a problem. Apisa ma ochung' ne kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori Liza Owino
wacho ni kwan mine mathoth gamo kutego mag ayaki ka ipimo kod chwo e kaunti ma Migori. Joma mine stand at 12%, to chwo to stand at 7.1%. Wasetemo mondo ji te obed aware ni HIV is there. Gima ber machielo mwasetimo ma wan at 95% ni ji te mwasepimo mwayudo ka tuo wasechako gi thieth. Jokanyo mok mago mag piny owacho makedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori dwaro mondo koro med jiwo puonj ne rawere e yore mag ritruok makare mondo koro kik gigam kutego mag ayaki. Wajiwo ji mondo kochakore e ot mama kod baba opuonj nyithindo ni ka gitimo ang'o kod ang'o manyalo miyo giyud tuo mar ayaki. To kendo machielo kendo matmedo jiwo jowa ni sama watimo counseling and testing watim e yo makare mabedo friendly ne nyithindo ma nyiri kod machuo. Nyadi mang'eny nitiere akwede ma yudore e yo samitimo testing and counseling. Lipot yango ni nyaka sani atamalo 10.4 mag oganda e kaunti ma Migori odak kod kutego mag ayaki. George Juma, Ramogi TV, Migori. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jali Slekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jali Slekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre odonje chenro mopogore opogore kaka tuke, wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo. Japuonjre tieko somo ka en gi lony mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar 9 dhi nyime e badwa mathika kod badwa manyien ma Nakuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale job So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Wasuru nyime nyakora mogikoro wadonje motende kod weche mabene mag ohala. Sirikand kaunti ma Siaya ochako tiyo kod rapim kata ratil makende e apeyni makono kaka achiel kuom yore mag choko osuru e apaya. Jatend migawo mar ohala e kaunti ma Siaya Grace Agola wacho ni chenrono biro konyo e rito apeyni e kauntino kendo jiwo yuto margi mag osuru, ma en chenro ma ochopie kod migawo mar ohala koriwore kod duol mar apaya madongo ma pacho ka Kenya National Highways Authority kata KENHA, kendo osidha yanga gi gavana ma Siaya James Orengo. Kawuono ne wan kod gima pimo tielo mamtoka, msigo mamtoka oting'o miluongo ni gi dho ngere ni axle load emanwa yawo Siaya kae. Obro konyowa gi rito ndara to kod bende nwang'o omenda mar county.
to gini watime kanyakla ka wabro tiyo gi Kenya National Highway Authority to kod police mondo wane ni ndara orit to gik moko matimore kaka ting'o kuoyo bende ikunyo kendo iting'e yo makare ka itiyo kod gi ndara masia kae kata ka gikalo ka gidhi kuonde mamoko. Kirange budget pesa mano ketnwa okosebedo ga kwa chopo target iyono to mashini ni kako biro kawuono biro konyowa e medo choko marwa. Mokwongo niang' mosebed kitung'o Siaya kadhi kambe maoko marego skar gini gisebedo ka gichulo mana gik magidwaro nwatichwa onge kod rapim to kono ka rapim biro wabiro pimo niang' kendo wabiro yudo ni wayudo pesa maber moloyo kanyo tichulowa. Yakoromogi giko mar weche manyien mag ng'ich welo tok magi kende mathoth pod wan godo koromo saa 3 wang'e kenda mora ahinya kikete Ramogi TV kama mheshimiwa Bernard Osedo wuod Kabondo bende wacho ni giikore mar biro siro jopuonjre 10 mag madhi e mbalariany kendo adwani mondo Nyakoromogi imed siro jok mani machiegni kodi mondo giyud sir. Kaendi wasebedo gi jaloko mara Elizabeth Otieno nyinge George Bati uriti masani.